to such problems. Ero kama na nyamala kama Mheshimiwa Peter Masara no sa wacho ni mage gin mana ji okadho ka gin ji mabende somo nyakoro mga jong masa moro ntiere nok mag tije mabende no hinga mabende gisebedo ka giyudo kata kamano hackers karabana achudhe makamago mabende koro no hack mabende no rocho rekoda mbui mago mag serikali odichi manyoro ginto ging'ere kaka group mano mar PCP at Kenya kine mosekalo waseneno grube mopogore naneno kanyo Anonymous Sudan mabende no hack mbui mano mar eCitizen bende nantie moro bende Anonymous Sudan ne na kosa timo hacks nyadiriyo higa mar 2023 mane dwe mar 7 ne gi hack eCitizen kanyakla kod bad migepe mopogore mago mag piny owacho mita intere gach moro jatelo Peter Masara kapok wadhi wacho machielo gima dwana kon sirkal mokwongo wuo gi jo Kenya ni cybercrime law manyiso culture chik ka chik mokal ni gi berne to gi rachne to gimomiyo parliament bedo ga throughout nyaka chak yier en ni gimarach inyalo tim gimiluongo ni amendment. Koro mokwongo ne wakwayo courtswa ni mondo gibed sensitive ni piny masani piny osedhi digital to nyithiwa be ok ni giricho kata joma hakgi ok giricho pinye mosechopo kanyo magi gik mana ok timre chon. So the best institutions mabeyo kata individuals ma good managers bedo joma proactive ok reactive. Ka gimoro timre piny moro kata gimoro timore onego ng'ato administrators penjere to gini do timre karwa to kaka no timore ni you research. That's why it is research. Gini no timre kama possible ways manya onyalo chako timre go kodin ma en mane koro one as a country number one nyakwa support the law. Jowane ywaka nikech nyithindwa manyo ntiere social media nikia chikne dhinyo giango ya chik nyaka bedie ka ng'ato timo gima nok ni kare chik nyaka bedie ka kitiyo gi chikni ema koro important. To gima dwa nyiso jo Kenya gi courtswa ni ka chik ibro losi titere court sama koro magi no timore to chik cha bolor ne court koro jogi unu dwa no ter gi court koluwore gi chik mane wakili imbe wang ni kono ka chik mane dwaro tero jogi man gi clauses ma wacho ni ng'ato kotimo ma titimo ne kama ka ng'ato timo ma titimo ne kama pod ni e court sani minchino chungi okoti ido tero gi court gi chike machon ma onge sections ma obedo updated gi crime ma koro timore sani nyiso ni gini pod braenea chik iloso pile ka pile chik we are in a progressive society ok one static ni wachung kamoro kaka jok mani luongo ni monarchy magin kano seng'e ni kingi osebedi to nyathine mabro kotho to nyathine maduong' to ko nyathine maduong' tho kamano ma en a progressive society ma society ma gik moko timre each and every day. Researchers tiyo nyithindwa gi tiyo new emergence biro koro nyaka wabede ni pile ka pile chike nyaka loki nyaka wayie reality ni piny timre nade lokore ko kamano to bro dong chien gini osetimore nyaka America stable economies even in Britain. So ka jokema can be attacked jogi nitiere ting'eni jowagi bedo mana encourage ka pinje madongo go jomoko time gigi gimbe gidwa timo mondo gichop kanyo koro dwarore ni ka pinje madongo go osetim to wang'iyo ni to gikano timore nade to wadhi ahead of jite nikech ma a system mar sirikal to waloso gigewa e yo makare to jopiny be nyaka wayiere ni gini ok ni koro ikedo gi sirikal hapana pesa ni mane e bank ibro yudo chieng' moro ka achudegi oywaye te kokichako go koko ni sirikal dak ne ket chik matek to ka sirikal dwa keto chik matek be wana through this freedom gi democracy ma wan go Kenya ka to some extent oinyowa aparo ni nwadwa wakili ni wadwa donjo demokrasia ma wan go ni nwadwa donje chon kapok wategna ahinya ing'eni wan developing economy mantiere gik moko ma pod wadwaro to kwa keto too much freedom to nyalo ketho gik moko. Chik mosekal gi parliament ka nitiere sections marach emonego be ni court chungo ni this particular one emoko nego dhi mbele to gi site gik monego tim to kendo imiye priority mondo tim gi mapiyo mondo mi chik no bed ang'owa oti. Ayie gi Mheshimiwa Masara asebedo gi feeling